Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Spana kama ni nyakoro mga chwange no kinyi ende mano makare mabedo wakaw thuolo makende mar wakidi machiegni ahinya mondo wago kodi mpaka kaendi an kaendi koda ka Madam Mary Odhiambo mabende en achiel kuom jotend wakini kaunti ni mano ma Kisumu. Hai to bende wadhi bedo gi waziri mochung' weche gini mag tuke kaunti ni mano ma Kisumu mano Beatrice Odongo kamba ka bende wadhi go kodi gi kinyi makawuono wadhi ng'iyo kanyo tara mar joma mine jiwo jogo matindo to mola ahinya joma mine matindo kata joma nyiri mondo mi bende ochak donje e ngas gwendi mago mag siasa maendi mwang'iyo kata kopogore gi siasa to telo mopogore opogore le mopogore opogore mabende nyalo miyo gini bende giyudre lwasi no endi mano makare. Kumano gi thuolo masani endi nyakoro mga chwang wakamo yweyo kaendi kasto waduoga e tok thuolo no endi mano machuok waziri bende apano osebiro kaendi mondo wago kode mbaka kanyakla. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Machiegni nyakoro mga chwang wadhi nyime kaendi okinyi mar masani endi mana kana senyisi ni bende wabedo kaendi koda ka waziri mochung' ne weche go endi mago mag tuke kaunti ni endi mano ma Kisumu mano Beatrice Odongo ma ochopo kaendi achiel kachiel. Wan kaendi bende gi Madam Mary Odhiambo ma bende achiel kuom jotelo ko endi mag wakeni e kaunti ni endi mano ma Kisumu. Wago kodgi mbaka kaendi weche go endi mago mag telo mag joma mine kata mana jok matindo wach ni women leadership. Ma mbaka mwadwa goyo kaendi ni to
chandruok bedo ga kanye momiyo joma tindo thoth gi ok gidonje positions mopogore opogore kata ngadho mago mag telo mopogore opogore. Mano momiyo wan kaendi kod waziri ma bende pod ng'ama tin aeto wan gi bende Madam Mary Odhiambo ma bwago mbaka okinyi masani. In bende tudri kodwa kanye ndi live mago mag tudruok mopogore opogore Facebook, Twitter, YouTube kaachiel kod Instagram at Kala TV. E seche bende nyalo miyo ote mari kata pachi ting' kokalo kuom line endi marwa yono mano makare. Machiegni ahinya okinyi masani yena mana rwaka kanye ndi waziri machiegni ahinya okinyi ni endi kawe thuolo mari makende imos janeno mar Kala TV machiegni. Erokamano. Mokwongo adwa kawo thuolo ni makende mar moso joneno magwa ma Kala TV to gi mar moso oganda jokanyanam ni oyawre uru kendo arwako gi ni kwadwa go mbakani to gichik itgi mondo wawinj ane ni to paro mane mwanyalo ng'adore mondo wayud kaka wakonyore. Erokamano ne waziri machiegni Madam Mary. Erokamano. Ayudo thuolo ma Nyasaye chiwo mondo wagoye mbaka gi jopiny. Rwako u jokanyanam. Mbaka kigoyo to miyawo it ji e weche mang'eny. Kendo amor kuom yudo waziri mondo wapim godo wach kanyakla e studio. En jatelo mahero ga ahinya. Kendo ochung'na kaka an example of youth leadership. Erokamano. Yeah, admire. Erokamano. Arwaku ni machiegni mondo wago uru mbaka okinyi masani endi. Waziri kwachako kanye endi telo mag joma wakeini en gino ma iyudo ka kiani joma wakeini opok ofwenyo ber mano mar telo to kiani gifwenyo but space ma onge. Diponi space ma onge kaka wachono endi koso en gina pok gifwenyo ber mar telo. Ok ni space ma onge to be ok ni pok gifwenyo ber mar telo. Wang'eyo ni telo ok onyiso ni nyaka ibed mana jatelo kar siasa. Wantiere gi mine motelo e kanisa, wantiere gi mine motelo e grube mopogore opogore, wantiere gi mine motelo e kembe mopogore opogore. Koro luwore ni kaka wang'iyo ni to an kaka ng'ama mama adwa bedo jatelo e space mane. Wantiere gi mine ma sani gin nyaka chiefs, assistant chiefs. Wantiere gi mine ma bende oyawo kembe gi ma gin directors, gin CEOs. Koro inya bedo jatelo kata ka in mama ma iuso kata e chiro Kibuye. In go andi, in jatelo e wandi no. Koro nenre ni wang'iyo ni to an adwa ng'iyo telo yo mane. Is it nadwa ng'iyo mana ni ka an MCA ka an jatelo, or ka an MP ka an jatelo. Kama ine matis no une group moro ji 30. In chair lady, in jatelo. Yes. Ok onyiso ni ok in jatelo. Koro luwore gi kaka wang'iyo leadership ni to ka ng'ato luongi ni jatelo. To luongi ni jatelo kong'iyo ni in kanye. Wantiere gi mine mantiere positions madongo dongo CEOs e kembe madongo dongo. To samoro bi yudo ka ng'ato en samoro ok onema no ka jatelo. En oneno ni jatelo en MCA cha, jatelo en MP, jatelo en governor ma is a woman, but a space ma intiere no in jatelo. Kata mane kor gweng'. Ko yieri kata ng'eni samoro ka ji odhi e gweng' kama tiyudo ka ntiere mine moko maka function moro amoro biro tiyudo ka ji temo bet kanyo wacho ni kaw ng'ane you are a jatelo in that space. Manyiso ntiere mich moro ma Nyasaye omiyi ma ji te neno kuom. Mano is leadership. So anaparo ni space nitie to luwore gi kaka ing'iyo ni to leadership nani odonjo kanye. Kamano. Erokamano. Madam winjo kanye kaka waziri wacho space nitie but in manyaka ing'e to leadership mara kata qualities mag leadership gi onego bedo kanye. And diponi joma bende gi endi mana kaka wacho en with space ma bende nitiere no endi to gine ma ok gidwa donjo e lemo go endi kata mane positions go endi kech ibiro kata mane go kaka waziri ekele samoro wacho ni wadwaro ng'ama kama yes jibiro wacho ni kauru Madam Beatrice to ka Beatrice bukore amano kadonje and we've seen such issues ma bende bedo gande sama idwaro ng'ato mondo me represent jowete gi levels moko inyalo wacho an ang'eyo ni leadership mar mine nitie kendo gima dilute ni udwa linke gi siasa ahinya ni mane siasa cha mane limelight cha ma kamera menyo all the time cha emi paro ni jatelo mana kaka waziri wacho mini otelo wachak gi ot. Yes. Wado chake gi ot kamunyuolwa gi kama wadake. A woman is the leader of the home. The man is the head but the leadership ni gelwet mama. En gima ji ok understand ga inya ni e ot sama mama onge.
ineno ka leadership is lacking. Baba to the head, yes, but ineno ka coordination of activities lack nikech mama ni onge. Koro ot ma mama nitie yudo ka gik moko nitie organized. From that level en a leader. Kodhi kako coordinate gi nyithinde, kako program kaka ji chiemo, kako program gik matimore dala. En a leader. En a leader to wachalo gima system ma ngima ma wantie dwa ignore that role. Nikech kata ka gi introduce themselves wacho ni I'm just a housewife. I'm just a housewife. Tiende ni en monde mosebuono responsibility gi roles mo play no. Ose downgrade herself. Mo wacho ni I'm just a housewife. Ok ong'eyo ni mano is a major role. Ma bende obedo anchored gi chwech ma Nyasaye manomiye. En a leader, en mokelo nyithindo, en monacha nyithindo, en modhodho nyathi, en mo upbring nyathi, otero nyathi school, oluoko nyithindo, loso gimoro amora. Mano you are a leader within your environment kanyo. Kako step out kendo, to koro chako koro teko nino chako neno oko. Mana kako wacho ni kimanyo gimoro katidwa ya kuny pi kamoro. Tiwacho ni miyauru mine ariyo, miyauru youth ariyo, miyauru jodongo ariyo. Tiwinjo kisiemo ni kao ng'ani. Mana kako wacho no. Nitiere gima ji oseneno kuome. Ni onyalo telo. To in iwuon kik ibuonri. In iwuon kao gino. Make gi lwet ariyo. Leadership chakre school. Kata waziri giri. Mineno koro Tundokani. Negi chako mana bedo prefect kata class 1. I'm telling you. To eno sana kunong'eyo ni onyuole leader. Okete prefect. Eno wanda ni ang'o momiyo yiere prefect. Odhi obedo class monitor. Ok ong'eyo. Ochako tundo head of games kata ngo sport. A primary, a secondary, a university. Iyudo ka gik mang'eny luwe. To ok nong'eyo ni that will translate into leadership. Yes. Yeah, people like us, we led mana through ichako classroom. Kore kichako realize ni kara gimoro ne nitie kuom. Momiyo isudo kaka isudo no. So leadership mar joma mine gi joma youth nitie. Lamlight emomayo gino. Lamlight tiende mentality of the community. Gin ng'ama ging'eyo ni jatelo en jasiasa. Mami ineno kata ka gine funeral. Jasiasa moro be nika. You understand? Ok gipenji ni jatelo moro be nika. Gipenji jasiasa moro be nika mondo mi microphone owuo. So mano se hinyo. Ose kill that spirit. Momiyo jok ma ok josiasa go koro gi withdraw. Gidok e backseat giweni yani ni kokin jasiasa to you're not a leader. Yeah, mano mane gimo dilute by the way. Monego owuo very strongly. Not only politics is leadership. Leadership ni kuonde mang'eny pimo moko directors makembe madongo mali. You don't see them. Gidich run those successful organizations. Make profits. Yes. Yeah, gin investors. Gin lead timbe madongo mako wachini. They are busy doing that. They don't come out. But nobody digs down. Mono you reach out to them. Kambini karobedo headed managi waziri so and so. And a leader there. Tena ni wa keto leadership politics ni kende. Okay. Yeah. Waziri dipon okay. Angome wakao politics to cover everything. Mami ya samoro leadership mag engas mo pogoro kuro kudua neno. Mama na mar politics ni endi. I mean, is it because politics is very powerful? No, apara ni of course iwacho ni siasa nyalo bedo nikech mostly doka ji go siasa to there is a lot of itimo publicity to no menyre sate omenyre koro samoro idhi yudo ka in samoro mari mitimo matimi okimenyri ahinya but ingeni jasiasa nyaka menyre nikech en ng'ama ndike nyaka neno timango ma en japiny koro nyaka omenyre koro to samo menyore no okotami a leadership space nicha mondo imbi wuog oko ngeni onge jasiasa mosewacho ni kata mama kanisa kika winj kiwuoyo kama inti onge jasiasa mosewacho ni jakom mar group kika winj kama inti actually odich kodi kaka jakom mar group molo kaka idich kode kech ka in jakom mar group tinyalo miyo group direction inyalo wacho ni thuru ananeno kama wago kura kama inyalo ngado ne girieko kata ka ok gikawo te to samoro yudo ka koro ni believe ni samoro kineno jasiasa ti believe ni en jatelo moloi un jotelo te space mar leadership mopogore but un jotelo te Okay. Wan jotelo waduto te
but space magwa ema pogore opogore, manyiso ni ngadho ma wantiere ema opogore opogore. But yie namra chaka dugo kama achako go, diponi wan ma wabuonre wan wawegi, mamiyo nyiso ni wakia ni wan ma wan jotelo, that is women, gine ma gikia ni gin jotelo, kopogore gi joma nie siasa. Nikech ing'eyo mar siasa, ng'ama mi telo en ng'at mabuonre mapiny, en modhigo ni kura. Because the system mar government owacho ni nitie omi thuolo mondo make a choice. To ng'ani rely on you, choices mi make. Koro spend a lot of time convincing your mind ni en the right choice. Sure. To ki meko pachi miwacho ni ok an the right choice, to chande. Ochako duogo ire kaka nyalo convince so ni an the right person manyalo timo gini. Kwa hivyo leadership, in japiny mabuonre ni in emiloso. Lweti ema chiwo telo mang'ani ni godoni. Nikech ibiro iri penji ni ober koso ok ober. After 5 years, wadwa wile, iwachi ang'o? Yes. In gi thuolo ma wile kosi retain. So that opportunity constitution omiyowa. To japiny ema meko the leaders. Donge winjo ka jogi samoro wacho ni choices have consequences. Bad leadership in emiyiero. Nikech igone ombulu. Onge chieng' moro mokawe kende. In emidhi tiwacho ni adwaro so and so. Nikech pachi no emotere kanyo. So ok en ni in emibuonri. In e wuon telo no. In wuon telo no. Koro gik matimre kisemiya telo, katiyo maber ora tiyo marach, has got nothing to do with you. In isemeka choice, kani iparo na ber anyalo timo ABCD. In e wuon telo no. Ok japiny obuonre, japiny e wuon telo. Nikech constitution mar Kenya wacho ni aduogo iri mondo imiya jatelo kendo. Okay. Adwa na mede wach moro matin kanyo. Okay. Kipenjo ni aparo ni moko bende timore nikech ji mang'eny, especially joma mine, ok gi believe in themselves. Okay. Iyudo ka samoro nikech bende wan nyaka gi mine magine political leadership go. Tiyudo ka seche moko kata ka gitimo gimoro tiyudo ka pod en gi fear moro kuome. Ni after all kata an jatelo moyier to am a woman. Koro konere as a human being, or feel inferiority moro kanyo as a woman. Koro aparo ni moko be nitiere mar believing in yourself. Yes. Kaka inyalo believe ni an bende anyalo timo gini, kaka ng'ane nyalo timo, kaka an be noyiere, kaka an be noyiera. Nikech timore kata mana spaces mineno ma ji yudore kata mana political leaderships. Yudo ka ng'ato samoro yieri, idhi assembly, yudo kichopo kanyo mondo uchung' kata ma imbi yud kombe moko ma ji laro gi imbi bede jakom kata mar committee moro. Yudo ka in gi luoro moro, niya ma owene joma chuo. Koro luoro be nyalo bedo ka ok believe in yourself. Be samoro nyalo mi bedo gi luoro moro matin, ma bende ok onegi bedgo. To luoro no kata cross, kata dhi mane kor gweng'. Waseneno situations manitiere samoro position molande. Tiwacho ni joma mine owuog oko mondo apply. Ok gi apply. Kech ng'ato dhi ng'iyo gaset kama to samoro wacho ni ma mar joma chuo wada wawe. Samoro miweni, in ema Nyasaye ochano ni dhi yudo. Koro dong mano already en gi luoro. Ise golori oko. Kama ok onego bed ni golori oko. So aparo ni luoro no be miyudo ka joma mine ikichori gi chien. Kama samoro Nyasaye oloso ni in emidhi timori nade, in emidhi telo. Okay, nitiere penjo moko kaendi maber no ka oganda moko penjo kaendi. Erokamano ahinya. Josephine kawuok gwenge mag Uradi wacho kanyendi ni aneno kala TV yo mano makare, but penja kanyendi jotelo ma wuon gi studio go endi ni ang'o momiyo e weche gendi mago mag siasa joma mine ok thor yudo thuolo mondo be gin bende gidonjie. Then mano weche mag siasa. Kasto chako wacho kaendi ni gima ng'eyo en ni wajoma mine wane mwachare nikech wafeel ni moko ok gin positions mamekwa. Okay. Mane gima waziri winjo kwa cha. Uluor ni mamar joma chuo. Adwa respond. Yes. Then ng'ato wacho kanyendi amor kanyendi Henry kuom kelo waziri kachiel koda ka Madam Mary. Penjna kanyendi ni to Madam Mary dipo nitie position modwaro e weche gwendi mago mag telo mapacho ka to waziri nyaka gi thuolo masani ndi ang'o mosetime docket mare. It's okay. Again, two different questions, but maybe wachaka negi kanyendi kama wakuonge cha. Ma ni mine ok donje weche mag telo gi kowuok. Yes. Adwa pick from a cultural perspective. Okay. Culture ma wantiere, women nigi a lot of mtego culture. Kendo adwa chake from the role of a woman in the society.
kaka oganda maluo o perceive the woman nade nikech mane makelo luoro mineno wawacho kae ni mine ok nyiedhre ang'o momiyo ok ginyiedhre mokwongo tik somb joma mine ne ni piny compared gi somb joma chuo chon ahinya konyuol Henry to gi Beatrice together to iwacho ni Beatrice in bed dala mono Henry dhi school pesa mon go nyalo mana puonjo Henry in kori rit mondi koka mano kokirito mondi to in manyi wang'eyo ni in nyako ibiro dhi tedo koro kumi inise inyalo manyo ng'ato mani dagodo awacho ni gik manosetimre ma culture momi ineno wan gi fia kanyo no koro Henry ni tero school to Beatrice tiweyo dala nikech pesa tin ang'o momiyo choice nitie because sama yudo kata nyako ni e first born to wuoyi ni ema tin there's culture moro ma jaluo ni wuoyi e siro gino sahinyo teko mine mono duoko piny wuoyi siro ing'e tiende siro tiende ni yani in the absence of baba ene modong' modhi ting'o nying dala to gino osedongo manoluore gi culture mang'eny nitiere kata buche chon ahinya ma mama ok ne wuoyi kolung buche tie yath gi elders mine ok wuo nitie buche moko maniluongo ma mine bende ok yie ne gibiro jodonge mang'ado kendgi to gin joma chuo gigo nochakre chon to gigi sani democracy space mabiro ni ema temo yawe mos one otemo ng'iso Henry ni kinyuolo nyithindo nyako gi wuoyi migi treatment machalore puonjgi machalore migi space no mono gidong machalore koro sechako yawo piny momina no Nyasaye konyowa people like Beatrice koro at her age en minister ma sports mago success stories emomina no the journey mara woman no koyotga yardstick no ketno mamalo koro inano ka mine at the time of independence sombi joma mine ne tin dong ni nano kilwomo gelo machiel pengine Phoebe Asie mno somo kacha Grace Ogot Grace Onyango achiel to ikwano kata biche i Uganda mzima so mano has changed now koro tiende ni nyako ni ineno ka en more empowered kendo somo mitere ni school mitere ni omedo yawo wang'i koro en gi chir onyalo chung' e mbele ji mowacho ni komulando e gweng' kanyo no apane nyalo time kendo nyalo wuok gi chir mochung' mokwa to chon to ok ne ginyal kwa culture ni nodwa umo gi ahinya nodwa duoko gi chien emomiyo during the rule ma President Moi nineno koketo energy ne e yawo skunde mang'eny mag nyiri mono uplift girl child education to not nengi impact by the way momiyo jithindo manyiri o come up and from now ineno ka gine equal chance gineno ka giringe line achiel gi joma chuo makata leadership no sani koro gidonja koro gimang'isi gimomiyo adwa share gi jopiny culture ni emono duo umo piny sani nitiere pod gweng' moro ma pod nyalo wacho ni dhaka ok telno sani mowuoye 2025 e piny luo dhaka ok tel dhako ok wagone kura dhako ok walu dongi se winjo mago samo wen kako risedhi e pap ting'eyo ni pach jogi wacho ni an ng'ama dhako to dhako be gi chayo dhako ok gilu ni kiluwo dhako kata ka inure koro wuok ni campaign ng'ama dhako mano ng'ama weak perception en ng'ama weak ma support ng'ama dhako in fact women leaders man sani ma current especially le me narrow down to the lowland gin very strong people ginyalo mi the stories gik ma gise experience gik ma gidhi through ayany bendo romo dendi to gik ma idiro ne jo supporters joma be perceive you as leaders ma joma chuo gi bende ayany bendo romo ni macha to fuo dongo bukra luwo dhako dhako bende luwo dhako bi miyo telo so those things matindo ge maduoko ga lwet gi piny kidwa ni ting'o badi ne iduoke gi ting'e machuok nikech muni ting'e full gicho segoi ni dhaka gibiro nena nang'o ema tamogi and ng'amogo simo nadwa ng'isi ni women are coming out very strongly in leadership aneno the current leadership ma Kisumu County
kamane kuriero no waziris ministers. Professor Nyong'o did very well, and one of the governors almost hit 50%. And Beatrice can attest, last term marriage, the first term no go like 50% girl, ladies and men in the cabinet. Mar ministers, Okay. which is very good, which is a sign ni mine nyalo. So why encourage other people ni space kiyudo kiki incline yourself niya chwe madwaro ka yiera ji gi wang' maler nikech wadwaro ni gender ni maru female gender ni bende en bo yud space mare mondo bed decision making table. Okay. Waziri go mondo react wachno endi, but wach mopenji ni e docket mari setimengo, let's just keep it idhi duoke seche mabiro nyime keni nyalo decide to duoke sani. Okay, be anyalo wache matin. Okay. Anyalo wache matin kaito amede wach matino gima Mary owacho ni. Thank you. Koro adwana wach ni mana kaka iwacho, wanan jatend migawo mar tuke, chwech mar oganda, kitwa kod timbe watu gi chenro go mar jomatindo. Tadwa ni mondo wach ni nyaka nyadonje docket nano sani anjiri. Sorry, Waziri, I prefer ni we just give it its own time, like kang toward mbele kanyendi. Yes. So I'll respond to it. Yes. Sawa na wach. Koro adwa na med wach matine wach mane wawacho ni iyudo ka tire mine moko mosewuok e space. To adier gima Madam Mary wacho no en real. Kinyalo bedo piny migo mbaka kata kwasomo history mar Phoebe Asiogiri. Negi spaces go, negi fight hard mondo gichop kuonde mane gidwa chopo. To nikech some of them kisomo maber to ne gin gi support mar jonyuolgi kendo ne wuonegi nochung' kodgi motegno. Yudo ka nitie age kama nochope to wuongi wacho ni ka jogweng' wacho ni nyari ni ayudo ng'ato ka dwa no kawe to wuongi kwero ni no. Okay. Nyathina ni dwa no som mondo chieng' obed dhano. Kisomo history margi maber. Koro idhi yudo ni dongruok mar nyathi manyako obedo supported gi ng'ama dichuo. Moseneno value mar nyathi manyako e leadership. Kuonde ma gibete. Koro ne ni mondo wach ni ibro yudo ka seche moko bende kata ibro yudo ka mine kata mana mago siasa gi. Yudo ka thothgi. Yudo ka en gi strong leadership mar joma chuo mochung' kode. Mawacho ni kati yanyowa kati timango anadhi kode ok ni nikech nitie wach moro but nikech oseneno the energy ma in go manyalo kelo lokruok ne gweng' mauntiere. Koro anaparo ni joma nyiri osego okang'. Tiyudo ka e okang' mwagoni nitiere support mar the male gender. To in kaka ng'ama miyo be mosejitolea miwacho ni anta dwa telo. Ikori ne gimoro amora mabiro. Iwacho gande ni piny ni life is not easy anywhere. Onge gima biro mayot. Kiwuoka ni adwa kanyo kata simba ni kama antieni. In focus ni dwa kaw simba. Ibiro romo gi kudho, irom gi got, irom ga ora, irom ga ngo. In focus ni in ni dwa dhi kawe. Koro ka iromo gi got ing'i wacho ni god ni pek wadogi e kaka ilwa. Sabore kalo god ni dhi nyono kudho, wacho kudho ni chwa malit wadogi e kaka idong. Koro you keep na winjo ka dire moko Mili no wacho ni en ojiwo dende. Ijiwo makata ng'ato ng'wenyo to kiwinji. Nikech en yanyo seche moko iyudo ni ng'ama mama ichung' kata koro idwaro kata mama motele kanisa. Kiyudo gima samoro mama wadu wacho magi to koro telo ne ng'a. Koro iwacho ni timbo kitame ni mondo kik otel. Samoro Nyasaye omiyi mich mar yalo. To kichung' mbele kachi yalo to ume oketo ma to koro yala mo. Tin Nyasaye ma mich ma Nyasaye ma mondo mi emomi. Ok moko bende onya bedo jayalo nade. Oseno sie pastor. Koro ka gini bi wacho gi ng'ama mama. Kisha moro pastor bi ng'ama to senendo the talent ni kuomi. Koro dwa ni mondo ogeri. Koro mi space moro kata ka jigin to wacho ni dada ng'ane bi yalnwa. To ka ene ma pastor tindi. Koro wuoro ndo ya. Wani waonge. Tuonge ko jisi ne ng'ane Mary. Chung mondo yalwa. Pastor an sawa. Kaneno ka ropa ler ka wuono mar yalo. Iringo kendi. Kiro to ka en space ma nyaki bed gi del moji.
Okay. Ka okibedo gi del mojing, tinyalo yudo ka i give up e sama no kobedo nego bede ni give up. Koro mane mami yudo ka spaces kata mag siasa yudo ka mine dwa chung to giduo gi luor, ng'ato chung ko yanye diriyo. To dok kochopot, oywak, oweyo. Koro iwacho ni Jehova kaka berni, ana wuoth koda. Kamano. Kamano nitie reactions moko ka ino bende nitiere ni ber ndi kendo twak me amor gi Madam Mary kaachiel koda ka Beatrice. Mago gin jotelo mabende wanyalo mi let tijgi kaka wasebedo kwaneno gi. Gima chanda ni leadership mago mag joma mine moko are very poor ma ok dak igomb mondo mesir ng'ama miyo lwedo. Adwa na wache wach moro. Okay. Kapok Madam Mary wacho. Okay. Adwa ni monda page kama. Adwa ni monda page. Okay. As a man. Kwa ng'iyo Kenya mangima. Kuonde ma joma chuo tele. Gitiyo maber te. Nitie manigi weakness. Yes. Koro mano be chalre kaka samoro nitiere joma mine moyier ok gibeyo 100%. Koro ka weakness ni mar mine ming'i ahinya moloyo mag chuo. But big ni koro wang'e women leadership. Samoro koro momiyo kele. Exactly. Koro ka wang'e women leadership, gima wanyalo wacho ni ok wanyal tamore ni nitiere samoro mine moko makata komi position to samoro tiyo maber timore nade tamo. Inyalo yudo no miye yes to samoro tiyo maber otame. But anadwa na wachi ni samoro tiyo maber luwore gi environment ma ng'ato nitiere motiye kaka ng'ama mama. Adwa chiwo example kata mana gi offices gi ma wabete especially office mar sirikal mondike ng'ato. Iyudo ni samoro ng'ama mama ondiki kata mana kaka manager mar kambi. Tiyudo ka jomitiyo go moket kambi ni ok mari ma koro kambi enri. To ndika kaka manager. To Mary en accountant en dichuo. Ng'ama chielo en kiango. Iyudo ka seche moko kata ichiwo direction ok gi listen to you. Kech gineni kaka ng'ama miyo. Gineni kaka ng'ama miyo. Nitiere joma chuo ma kaka Mary wacho nyaka sami neno pod wawuoyo. They don't believe in women leadership. Kata in jatende space moro. To gima chande mana niya. Ng'ama mama. Nyalo telo nade. Waneno kaka seche moko kata mana giving examples mine ma wan go sani manie political spaces. Seche moko ngi kata social media kaka jomiluongo ni jatelo wuoyo. Ata penjo dhako ni ochunga, ok odhi ochung thurgi. Koro wacho ni to ng'ama jatelo mang'ongo, ma bende onyuolo nyithindo manyiri, ma bende nyalo gombo ni chieng' moro ka nyathine ma nyako bende dwaro chung kamoro. To chal gi so and so. Koro wuoro to koro example aina gani mochiwo. Koro ng'e seche moko ing'iyo kama iwach ni yawa. Magi koro dwaro warruok, ma dwaro lemo because ibaro ni wane sama koro onego bed ni ng'ato se change mind ne nikech en a parent, en to nyuolo nyiri to nyuolo nyithindo ma yawuoyi. Koro seche moko apenjora to ng'ama wuoyo kamani. En nyithinde ma nyiri owe dala ok som koso gimbe gisomo. To sama gisomo ni gisomo mondo nyithinde gi odhi otim ang'o. Kech ok ochuno ni nyaka ibed e siasa. Ok ochuno nyaka ibed e siasa. Samoro in gi nyithindo ariyo to nyathini dwa dhi bedo engineer. To ka koro isebukore ni ng'ama mama betelonwa to nyathini ni kosieng' moro sopo mobedo engineer moyudo certificate. Modhi yudo tich kaka engineer. Ibiro bukore ni ng'ama nyako be bedo engineer. To nyi tere school, nyi chulo ne fee, nyi sikone ni nyara ti matek, chieng' moro yud gimoro imaki lweti. Koro mane gima onego bed ni wang'iyo. Okay. Yes. Madam, winjo kanyo ka itemo tuo Madam Beatrice bende otemo tuo me kanyo endi. Wach mane joma chuo pod ok ne tend joma mine kaka gima kare. Moko ok te. Yes, moko. But winjo kanyo ka ng'ano kere ni nitiere mine moko mokinyal kata gombo mondo support. Ineno. Kalore kod leadership qualities ma gintiere godo. En gini ma giendi bende biro kaka ng'ato present himself or herself. Samoro gik mowacho e public kaka otimore. Eno giga nyalo miyo Henry wacho ni ato kopo ni Madam Beatrice cha eto uhawe. Okay. Poor leadership ma women ma ng'ano wacho no ema dwelon. Okay. Adodok the word moritiyo go ni kako timore. Yardstick mar dhako ni malo kabisa. Ochunga ni odwaro telo to chak none gi kuma nonyuole. Osetedo ni chwadi. Nyithinda dimo nonyuolo dalagi. En chinga sani. Chuore modago nono bodago gi kwe. Dhako ni idwa do dende momiyo example mar Millie Odhiambo winning a seat in home kamonyuole is a big thing for us Luo women in Nyanza.
nikech ogolo wach mar migogo agoga dhi miyo telo. Nogolo. Mano be ne nitiere maduonga kabisa. Thurwa kucho ok dachung' kada achok chir mayot ne adwa dhi manyo kom makama. Dipenjo nuto chuo onge gweng'ni manyako migoge machako duogo manyo kom koni. Iwinjo gik makama. That word migoga goga. Mili ogolo mwago. So en bende osepimo stoche no kaka ne ocha mano. To mano ngiswa ni nyalore. Yes. Mar ariyo, poor leadership. Waziri penjo maber. To kako ng'iyo poor leadership e women. To kada dichuo mane manyalo bedo a good leader. Kakoro no idwa assess gi in terms of matimo maber gi mok tim maber. Nikech mar dhako ni dwa neno malo joma cho. Anda ko jawinjo mogo sibono ni wile kineno ko leadership mare ok ber wile gi dhako moro machielo. To kiki wile ara gi dichuo. Man dhako moro machielo manyalo timo gino. Nitie ka nikech thuolo no itimo kuom joma chwo to gi joma mine. To kiki gole ni tije rach timiyo ng'ama dichuo mbulu to replace. Karamanye mama moro machielo mabe iparo ni nyalo tiyo maber mono replace koro owilre mama gi mama. Nikech ko mamo kome o mae to dichuo modonje mana loso na oside. To en again on our side kiwilo mama no to gi mama machielo. Kata kineno ni Beatrice ok minister maber mar sport. To gol Beatrice chaki mi mama machielo bende matin kako tin no obede kom no. Tok ni gole ti kawa young man koro iwilo dhako gigine. Koro chalo gimiduoko achien. Step mwasegoyo mbele. Okay. Mane momiyo ni poor leadership mar dhako ok bed assessed gimotimo kako handle administrative functions mag ministry mare. No. Nitie gik midoye godo. Gima luongo ni yardstick cha. Otama kaka luonge gi dholuo. Ngas marwa mar pimo teko marwa itelo ni malo. Idondi pano chunga mbele jini to kapo kato wuoyo orwakre na. Oseng'eri chone te. Orwakre na law morwako no doride arida. Ongiso ji dende. Omiel na ngono. Weche mawuok dhako ni gi mzigo mapek. Momiyo one as women leaders watemo jiwo jowetewa moseyudo telo go ni dhiuru mana mbele miwacho go. Sorry for cutting short. Maybe samuru no muka ongea matek wacho macho wan primary one wangema. Sorry? Samuru jo ujo mang'emene ule muka ongea matek lakini wacho macho wan wagiba duno wangema in terms of work and culture oketowa ng'ama dhaki ng'iyo mopogre gi kiyo mopogre. Kiyo mare ni to orwako ang'o mochunge mbele jicha. Ang'o momiyo orwako long. Inyalo penj gik mang'eny ang'o momiyo miel kako miel cha. Ang'o momiyo wacho gik mo dhako dichuo eno kata orwako mana t-shirt maonge kata bade. Ochung' mo owuok kanyo mo campaign. Onge ng'ama nono ni to jese no rwako na. Chieng' kes moro wuoka mag family ona man. To wacho ni kia ni ne gi mama moro adwa mi go example no ibiro nene iparo somebody ne yobusia maneni gi nyako moro mane ja biashara moro apa ni bisi ok nya remember that time maneni gi jako ma biashara to koro ko biro to him ingeni mano apaka moko goe ni no manyo kom eni pake kaka mana bull Nikech a man is meant to grab women left, right, center. You understand? Man dichuo. In fact, that is the proper definition of kako define dichuo. Man a real bull. To mo bedo confined to daka chiel ni mano tideno kendo kasa weakness. You understand? Mano perception no nyaking'iye to dhako to gino impact nango. Iwinjo? Koro mano tek. Mar dhako tek. Iyo mar dhako ni menyo ma tut. Emomiyo luoro nitie. Wadani mondo gama ni yueka ndiri reactions moko mang'eny kaendi wach maro mar women leadership kaendi koro moka jwa ngodu kaendi tok thuolo machuok kidhi mabor ahinya man gi waziri Beatrice Odongo mara mochune weche mag tuke kaunti ma Kisumu par malong ni janeno in mabendi penjo mari chegi mosetime docket mare nitie thuolo maber adhi miye kanjo endi ma odhi wacho ni magi manyaka no ka utelo magi mosetimo nikech wabiro chako luonge chieng' machielo mondo wago kode mbaka mana e wach mar sports mabendo hol omako gi thuolo masani endi wan ga endi bende gi Madam Mary Odhiambo kiki dhima bora hinya tok thuolo machuok waduka endi yone mano makare bende mana orom ote magi
Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. So yudo ka they believe ni Bas mana kama nendi nyakoro mga chwang musa ahinya kuom ng'ekni makamago endi wadhi nyime yore endi mano makare ukinyi endi mano masani kumano githul masani endi wago mpaka ka endi kod waziri kaachiel koda ka Madam Mary machiegni ahinya uru e telo endi mano mar ariyo. Nitie ote mabende nitiere ka endi but I would want us to mondo wachaka ne wa react gi reactions mag janeno mabende oro kae. Sika mwacho kanyo ine ni gima osebedo ka chanda en ni joma wakeni gi kemiya miya position ni the first thing we do in kodaka joutege. Okapar en kiyena duok man. Okay. Okapar ni position mimiye no miye koro were gi jaode. Wang'iuru gik moko matut. Ang'o mane timre ga chon kata ne pok oyudo that position. Kata no yi gi position no mutunde. Support, what amount of support mono yudo from that person, that's samoro moko wuok openly mago spouses gini anto chung jaoda ni to kadwa to kendo campaign throughout with you, more campaign against you. Ki succeed idhi chalo nadi kode. But that should not be a guarantee. It should not be a guarantee. Yes. Ndene ami situation no to gina achiel mono ng'ama oko neni okarito jaoda banko yera nyaka bedni en ng'ama within the environment mar family mono wuoye ilano nikech oseng'eyo ni an ga responsibility of taking care of that. Ose recognize my leadership ni kata ne okoyiera an konyo ga jaduong' no koyiera kendo poda continue konyo. Eto dio assess nadi level mar konyo ni dok chien o assess gango koso jaoda ni go kode mbaka kucho ni an nyako ni tindo weya nikech gimoro bentie ka Henry, let me tell you, leadership biro gi responsibility. Beatrice is a minister for sports in gi family ne, if she has it kinyithinde en gi ode gik mang'eny makamin mamiyo travel mang'eny mopogre gi kaka nyocho travel. And let me tell you, these are women leaders, they through hell. That assessment Mikelo no emo miyado respond to it. Okay. Ngeni Beatrice owuok odhi Mombasa for a function mar ministry mamare modhi represent TJ. Ng'at madonjo ir jaode ot chani dhako tindi we baya baya. Dhako tindi we baya baya nyocha en kanyi sani gin Mombasa kama ni good way gibi na dia ni mano podi jaodi. To ngeni sami wacho kamano picho golo Beatrice Mombasa ka ochiwo present gimore a function no ngamo bet Beatrice is a man, a young man who is equally attractive. Ngani koro biro luoro tok dala Beatrice ni be ni neno ngama no bet bute cha
Mach osedhi. You see, to mara man, Yes. en minister, kaka nyako ni minister. Yes. Onyalo traverse pinyni, onge ng'ama reso finga kata jaode be onge ng'ama dhi ire ni chori cha tindo wuotho gi mon mage. Jaode ni madhako ni ema dhiko ni en gi tich otiyo. To an to in to behind me and you to pick the weche maga thuwe ni Ameri cha tinde di wuotha. Ng'eni mach oseyombi, mach osekawo. Mach osekawo gi ng'ane. Gima wacho ni dongu winje political arena surrounding our women leadership, even the current ones. Tiene ni jasigu mana yombo cha. Jasigu mana compete godo maman mana yombo cha. Madhako konego yombi cha. Yes. Kedo koro dwa rudo odi from the back door. Okay. You understand? Okay. Koro keto ni aweyo chuora jwango chuora nikech leadership gino onge kendo kinono maber tiyudo ni oonge in reality. Moko nitie ayude sama ne kata wase separate gi jaoda. En odak yore to dak yora. To leadership mara omiyo jopinyo yiera. Do you know most women temo within their own means ma reconnect this family back? Nikech ging'eyo ni that gap dhi goyo gi culturally. Dhi wacho ni chayo chuore otimo do gineno ko bayo yore to chuore ni yore. All the temo matek mo bring that relationship back. Nikech en leadership cha. To kane onge leadership to ne gin yore. Ing'eyo women temo ga. Nikech root mar family no en ga sandan maduong' machuoyo ga women. Kabisa. Koro ka ng'ato dhi assess ni no jwango chuore, ito in kanye ming'eyo ni, to in miwuoyo ni, to chiegi ojwangi machal nadi koso riti machal nadi. Wajigi. Adwa no medo matin e wachno. Yes. Wachno be ok dhi bedo mabor ahinya gi gima Mary osewacho. Mokwongo adwa ni mondo awachi. Wacho ni king'iyo nyithindo manyiri mosomo motegno makalo gin gi support mag joma chuo. Owetegi, wuonegi, ochung' kodgi motegno. Team that research. I'm a very good example. Wan kani ng'iyo babu ne focused on somo mar nyathi manyako. Kendo nosiko nyisowa ni adwa ni mondo isom ka chieng' uri wuok e oda ka to in gi giri e lweti. Manyiso ni en ema nodhiro somo mar nyithindo manyiri. Nyithindo mag kiye mang'eny manopuonjo manyiri. Ma some of them sani nitiere offices madongo. Nikech nokawgi, koyudo ka samoro anyuola udwa jwangi, nyathi okalo, koro anyuola wacho niya, we watere Henry school, wawe ng'ani. Mano biro kawo, to puonjo, matiek form 4, puonjo gi mang'eny. Koro yudo ka, kata mana women leaders, matiyo maber, non, yudo ka support mar chuore otimore nade? Nitie. To wantiere gi dhano, iwacho ni jachien ok nindi. Athuwa. Ok onindi. Iyudo kaka wuono, idhi tich, iwuok, ibiro e office pile. Ibiro office pile, wacho ni kaka an. Ibiro office pile. Iyudo kaka kiwuok odi kucho, to jirani obiro duongo. Wuon ng'ane, in ka. Be iseneno Citizen kawuono? Kaka Beatrice obedo, ineno jomobet e bathe kaka ogo suit. Ing'eni mano ok iwuotho. Ok okele kata nowach ni Beatrice rach kata ng'o. Obiro mana penje, wadwa be neno. Tang. Koro ochalo ng'ama temo wacho ni niya. Itam mama ni kik bed jatelo. That's the thing. Ma ok inya timo. Koro yudo ka chuogi ka giwe mon gi mondo grow, to ng'ato be koro macha ok ohewo. Macha ng'ane, manyiso ni ma ng'ama ok dwar ber ne family ni. That's the thing. Ok ni en kod gi problem kata en gi problem gi jaodi ni, to gima rach ne ni ng'ane ni kacha, ifil ni mori nade, isudo. Mar ariyo, iwacho ni samoro ntiere kaka iyudo ka ng'ama mama kisedhi dori space mar leadership, to tungni samoro jabedo ga yudi. Iyudo ka samoro bedo, gimomiyo nyaka bedi, and especially kiyudori maybe political space. Iyudo ka samoro nyeti mwandi moro, mwandi ni kia ohala, to koro maybe saa 12, saa 1 iseduogo ot. Ibiro tedo, ibiro timo ang'o. To kata mane telo mag office kia mag ang'ogi. To samoro yudo ni kako isedhi yudori e telo cha. Samoro yudo ntiere, samoro idhi bet office, samoro yudori e meeting moro, samoro yudori e wuoth moro mogoli kata Kisumu, in gi gik mang'eny madwaro attention mari e tich, mabro kawo more time manye in godo e ot.
Koro enemy en mana ng'ata achiel Within. ema pod biro ni samoro be jaodi ni to onge gi problem to enemy cha samoro ka ngiro mo gigo mbaka kamoro to nya neno mana ka Mary cha tinde duogo saa 3 otieno nya Mary to be gire nya pod nigi jatende bura nya gi discuss in ngadier ni mano bura nona ne gino mona gino ok bura koro ing'eni ka in ng'ama is not straightforward neno ka gigi nyalo donje wiyi machieng' moro koro mi imbi chak paro ni koro tipenje ni be une bura dier koro gigi moko lil kata mana to gender based violence koro iwacho ni yawa kama koro lwenye mantie let me move out because and from where I sit I am a leader I cannot forgo my leadership just because somebody dwani mondi please ngato koro mi yudori ka some women yudori space ma you have no option ti wacho ni nikech Nyasaye no setimo na ngono anyalo telo no oganda anyalo tiyo negi anyalo timo service delivery we atime bathe koni ka tieko chieng' na duogo watimre nade wabedi but I'm so happy gi chuo ma support mine utegi despite gik ma ji wacho everything and focus neni mama ni otimre nade odhi malo mondo do advice inyalo yudo ka ng'ama miyo bedo support leadership mar exactly kuro yudo ka mago be timore samoro sa campaign mana kaka Mary wacho iyudo sa campaign samoro chuoro chuo ene ma ugone kura uchandoru ene mo open koro yudo ka ng'ani samoro embe kano sedonjo kucho to kata kiweyo sa campaign samoro ng'ama dichuo Nyasaye osekonyi mi donjo fiscori tiyo ing'eni there is a way makoro kata ng'ama mama onego be ni rito wendi ka wendi obiro there is a way ma samoro yudo nikech koro ka in a politician example to yudo ka koro dali en public mang'ani nyalo donjo simbi ni ji nyalo gocho ni mopogore opogore yudo oketi mesaro tinga ng'ato gocho ni ng'ama gocho ni no simbe go boromo we simbe go koro nyado ka samoro be ng'ama dichuo embo move out odhi yudo mama moro dak go ng'ama dhako embo wacho ni wasongi adhi yudo kamoro adage mondo abed gi kwe so long as ni leadership space na ng'ato ko interfere god Henry kapok idhi at the second point I want to add to what Waziri is saying being the number of men must succeed politically because of the conduct and behavior my wives magin go must succeed maji nyalo chiwo example iwacho ni jaode chaber wuoyo gi ji maber wamiye ura miya kura kata en valga kamano to jaode cha to ber meaning ni obedo anchored ga strong person behind behind every successful man there is a woman why meaning ni ng'at cha emorite nikech ok obidhi overboard nitiere protection moyudo iluongo ni support from behind mama machomako mang'eny obedo supported ne miyo wami example of the late Phoebe Asio ji adi mong'e jaode publicly monong'e jaode kapok ne jaode pass maybe a few who visited the home would testify gima wacho ni you would admire the late Richard was a very very supportive person to Mama Phoebe be momi ineno githoe age magithoe no to githo ka gin married couples dongi chieng' momini winyi ni Mama Phoebe oringo weyo nikech koko mag ot nikech no the guy had learned nen very senior now say learn the politics weche mag athue mag organ anyuola maka ng'ato wuok to isedonje dalani bineno jaudi kama nobete bineno mtoka mane jaudi riembo bineno jok mane odonjo be mtoka bineno tel mane obede tindo lokorwak mago athue go let the man ma jaode obeda leader odini ite nikech en be sama the woman odhi mbele cha en bendo ochiwo support backup manka emomiyo nyako ni bebedo steady ka to ka in bedi do bedo part of the problem for her odil gi problem mag society kendo chaki be a problem mag dala kori medo hinye and that is one thing madwa kelo ne wacho ai chiro jaluo chon chiege ok ne a chiro ka chieng' osepodho and that has contributed to high level of poverty in our area nikech chiege ni nodwa kwae ka chieng' opodho ere kaka chieng' podho ni ka ni chiro to panno tero mena to mena ni joma ng'iewo mena gi joma ai tich ma bende biro chune no uso mena ni gitaya by the time otieko is around sari adek nus kore ko fwano gige odhi ot kidonje ot nyaki yakany sani
To ng'ama penjo nyakia sani ni, iya kanye sani ni, to nowuok okinyi to timo nothing to kelo nothing. Magima nyako ni otime tiendara ni ema ochamo. Emo miyo nyathi yude kata Crocs rwako ka dhi school. Ng'eyo kata soksi. You know, waluokre uru maler kwa ng'iyo mine gi role ma gi play society. And role ma mine play society I value so much. Nikech mama ma uso mena ni mochungo odni. To ko donjo to donjo gi lweny. How many men mosegoyo kata their wives in front of nyithindo? Yeah, there's so many, yes. There's so many. There's so many. You can do it once, twice, thrice, but not for a very long time. Nyako migoyo ni biro make a decision. To biro wacho ni enough is enough, wea uru. Ka Nyasaye ok nochano nadak kodi tadhi abed yora atimo hala. Anakony nyithinda gi remotely. Kiero ni dongi nyithindo dongo to nakonygi. To kiero be miyagi adhi athagra kodgi. Donge women wacho kamano. So leadership madhako kiku kawe mayot. En a journey moro ma very painful. En painful. Yes. Nekech women ano penjo ni nyaki akanye sani ni. Kikiwe ni mano kite. Influence moro ma en go around ka migo. Kibet kamoro ng'ato isicho. Dongane no min ng'ani cha korko kalo. Korko kalo. Sani min ng'ane pok odhi ot. Ting'eni no samoro wacho min ng'ane pok odhi ot ni. En samoro jaode donjo bang'e. That en mare okuwo to mar jal cha modwa ketho. In fact it is a very good point. Koro dwa ketho od jali nikech oneno ka jali mama ni kelo matin jogi yude mogo chamo. En odwaro kako kethi mondo jogi siko gore mbele nyithindo bla bla, which is very bad. Athuwe ni oganda wani, athuwe no rach. But there's the issue ma edoka how to balance family issues and work. And gima bende samoro onyalo kill a strong discussion, but I would want us ni chieng moro we just organize ourselves mondo wang'ie ne malonga kaka wanyalo balance tije wa. Adwa make comment moro. Okay. Kapok watieko topic ni. Okay. Adhi riwe gi gimi wacho no. Even though wabro discuss chieng machieng. Thank you. An nadwa ni monda kwa kama. Ni iyudo ka piny oselokore. Ka Mary owacho nwa ni nitiere gik moko mane timore chon matinde ok timore. Yes. Chon kata ka ji nobet e bura tie yien kama tiyudo ka ng'ama mama nok ting kata bade ni wuoyo. To sani ma wantie ni ng'ama mama nyalo tingo bade matimre nade mawuo. An aseneno example male champions ma wacho ni gin giero somb nyithindo manyiri. Tibro yudo miere dhi e gwenge gi te kidwa timo research. Miere miyudo ka jonyuol ogerne gi ute mabeyo beyo 70% nyiri emogero. To nyako ni gero nikech oparo kaka wuon mare nochung' kode mosomo matek moyudo tije. Iyudo ka oyie kata ni en ode kik oger mondi lakini okuongo gerne ng'a janyuol ne. Moko nitie miyudo kata ka janyuol mama gi baba onge to nikech nyathi paro ni kit gima mama gi baba notimo na mo make sure na somo. Iyudo ka to gara maber to linga kanyo. Kech oparo godo min gi wuon. Koro anadwa ni monda kwa piny sani oselokore monego bed ni ji te appreciate kaka Mary owacho kata in Henry iwacho ni kaka inyuolo nyithindo manyiri kaka inyuolo nyithindo ma yawuoyi. Nyithindi giromre. Kaka idwa ni joma wuoyi osom e kaka idwa ni joma nyiri osom. Kaka idwa ni joma yawuoyi obed doctors e kaka idwa ni nyiri obed doctors. Kaka idwa ni yawuoyi obed teachers e kaka idwa ni nyiri obed teachers. Kaka idwa ni gibed engineers idwaro ne giber gin te nyako gi wuoyi. Koro kata mana in leadership space samoro wayudore ji ariyo wadak. To samoro Nyasaye ne ok ochano ni wadhi bedo jotelo te e spaces ma wantie. Koro an kama tiye adhi ayudora ka ayudo cheo moro mar being a leader. Ok onyiso ni koro dhi duoko dakwa ni bedo machien. Oro ok onyiso ni dhi miya bedo ng'ama duong' moyingi. Kiduogo e ot, the role is still ni the man is the head. Ma bende ng'ama miyo pok odagi. Tiyudo ka jo athuwe miwacho ka. Winjo ka nyi winjo ni jaodi manyo mi barua mar siyo. Bwana gino kik yie tamri. Mama no bro chai. Obi tagi. Gimoro pok otimore ka. To sedon. Endo winjo mani Mary no mi barua. To kata jaod Mary pok ong'eyo to sema bwana bi winjo gima timore. Mama no nyo mi barua ka tamri. Ha? Mama no bro chai. But wako bebedo waziri.
bedo koro gima dwani Tin watimo kabisa. nitie matimore Okay. mok wanya tamore ni ok timre Yes. emomiyo wach yudo ka gigi kata mana kiwacho ni leadership marach mar mine timore nikech nitie jochuo moko ma be ok provide leadership maber koro timore both sides Yes. ni joma mine bende nyalo bedo ma ok leaders mabeyo nikech gin dhano. joma chuo bende nyalo bedo leaders ma ok beyo wan dhano nitiere udi moko ma be inyalo yudo ni ng'ama mama samoro koyudo cheo kamano tiyudo ka oloko pache Yeah. nitiere kuonde moko mage ng'ama dichuo koyudo cheo to timore nade oloko pache koro kiai koro timore ok wadagi ni ok timre but akwayo ni nitiere spaces moko ma kwaneno ki ng'ama dichuo ka nitiere kaka inyalo support mamani e position ma Nyasaye omiyeno to supporte we ng'iyo gik moko matindo tindo ma ji wacho ki ng'ama mama to Nyasaye oketo chuori e position moro support e position ma entie Nyasaye ong'e gimomiyo okelo kanyakla koro an kwayo na ma humble Yes. ni wa support each other e spaces ma Nyasaye oketo gie mondo gidongre nikech after all ka gik moko osebiyo timore maber iwinjo kawacho ni kang'ane bero wada kang'ane nitie kwe wada kang'ane timo gigi koro koduog ni Henry otimo gini kata koduog ni Beatrice otimo gini koro en kang'ane Yes. so the success bedo related to everybody but the failure duogo ni Beatrice cha Yes, an duogo ni individual. Henry cha majo individual responsibility so bikech wawacho ni odwa gi Henry ni wan wadwa ni mondo wabed successful let us carry the responsibility as a family wawacho ni Nyasaye ne omiyo Beatrice ni telo an be kaka ng'ama dichuo ka samoro nyalo kwa Nyasaye ka lemne kata mana jaodi ni Jehova Nyasaye miyo na minot telo guide kako onyalo telo ni ji ng'adne maber rieko. mano Nyasaye mano lemo ma Nyasaye winjo malich ing'ama mama jaodi no yudo telo kamoro kigo chongi piny lemo Lamo. ok ilemne mana nyithindo ilamone Yes. jogo kama entie no tich tek weche ma ji de bigo mondo ikethi tiyudo ka bende udak adaka maber ma chieng' moro ka koro ji neno ka un successful tiwinjo ka ichiwo example ng'iuru ka ng'ane koro an akwayo kabolora ni ka Nyasaye omiyowa leadership positions e spaces ma wantie to watem especially jomodak mondo wa support each other kik wane ng'ato as a threat kama wadakeno Okay. Waburo go mbaka wach mano mar how to balance leadership to gi weche go tipo mag family mondo mi kik samoro kele ywaruok. Nikech iyudo ka en gino ma bedo matek ahinya sani en sadi. Okay, madwaro ni waziri to nyaka gi thuma sani nyaka yud office or maybe oyudo simu mapoya ni nyaka odonj office. exactly Osechano ni kawuono da bere gi my family at least but I da simu mapoya ni go and represent the county a level man kama but kuro nikech samoro ok abi understand ni mano samoro tich ang' wabiro bedo gi gwenyruok Kendo in gi- samoro ne gwen mabedo gi time ma marwa kokinyisa ni dhi e tich so we'll see how to balance weche mag telo to gi family ka in mondo kik ywaruok bedie but there is this concern mabende ng'ato wacho ka ni Henry mosra kach bad America achiel kod waziri amor kodgi kendo twak bende gima nyaka wang'e ni wan kaka jok mamine wan kod thuolo maro mar telo kwa we buonore wawegi kendo wawe chayore aeto kik waket weche moko e chunywa ni magi gin mag joma chuo mae mabiro duoko wa chien aeto ng'ato wacho kaendi ni ber kabisa but kata ka waziri gi madam Mary kwer to waseneno chuo mang'eny ma bende oneno matek e lwet joma mine ng'ato wasewacho ni Exactly. vice versa ok wadagi ni ok nyal timore Yes. but nyalo timore mani wakwayo ni mondo kik timre Henry nyisne kanyo waziri kachiel kod madam Mary ni onego emulate leadership mar madam Samia Suluhu Hassan mane owacho ni en president mar piny Tanzania but kowuok office modonje gate mar dalane to she's a woman exactly but ibiro yudo ka samoro nitiere ng'ato ma kata ambe ni andichuo kama to adwa ni mondo mi tenda cha kata an mane gate out kaendi pod nyaka everyone in the house must feel ni an jatelo not knowing ni makor is another entity mopogore gi ma bende ne wantiere then ng'ato wacho kaendi ni and can I make a comment kanyo matin okay kiwacho ni samoro yudo ka iwuok office pod kidhi e ot nitiere jomoko ma be ok wanyal wacho ma telo donje wiyi koro pride moro be koro biro Sunga. yes koro sunga moro biro koro mano bende luwore gi kit ng'ato Monyuolego. everybody monyuolego ke nitiere jomoko ma seche moko waseneno example to samoro be timore kata gi joma chuo mine bende timore kodgi samoro yudo ka gimoro mokete kata mana ni koro iluonge ni honorable iwe ni en Nyasaye yeah monego be ni ji timore nade lamo koro mano iyudo ka sunga moro odonje chunyi an seche moko iyudo ga samoro jatelo moro dhi kamoro chieng' rieny
keto ji ting'o ne umbrella iwuoro to koro magi to koro ang'o ma gweng'u dalau kama nyonyuolie or kama nyitede mago donjo magi joma chieng' nye chamo ugo koro de facto medo nying moro kanyo ni neno ka chieng' bi inyisi ni dhi wuoto chieng' ire ni miya uru umbrella koro iwuoro to what has changed pod nin kane in Beatrice pod in gima lokore kanyo ni responsibility emomedore kendo ka samoro bende nitiere jowa masunga moro donjo negi makoro weno chopo but mago be samoro gin ga nature mar human being koro wan wakwayo mana ni ka inja telo ingeni being humble be very important kabisa the fact ni koro ibedo CEO okonyiso ni change pod in mana Mary gima CEO ni okelo ni no mi responsibility kende monegi deliver okochenjo ng'ama koro mane monego jowangi mana dwa wuoyo gi joma mine nikech wawacho wach joma mine ni kiyudo leadership space humble yourself ibro dhi mabor waseneno joma timore kamano ma ok gidhi mabor nitie ng'ato wacho nitie nying moluong ka bato kabiluonge wacho ni moko de tami kata mabedo godo machiegni waneno moko ka okadwa luongo nyinge but siwa example no endi but omor gi concern mari aito pena Madam Mary kaachiel koda ka waziri ni kaka waziri ng'ama pod tin elemo bende en tiere mano mar telo kok doket mare mar sports onyalo nyiso jogo matindo ang'o mabende samoro dware mondo bedie spaces opogore mag telo aito Madam Mary this much ma osetimo ne joma mine be onyalo wacho ni nitiere mine moko mabende sani koro ni a level mopogore kaluwore kod puonj mosemiyogi. Madam, let me start with that one. Yes. So waziri biro kawo machielo. An jaktelo mar Kisumu County Women Leadership Caucus mane ochakre 2013 kane achung seat mar parliament ma nadwaro seat ma National Assembly through Nyando parliamentary seat time room koro kana achung to bang' mano the feeder mochung ne mine no luongo all women aspirants mano chung to dong mono wagoe mbaka walosa caucus of the women mo discuss godo the leadership and no yera kaka jakom mar that team that I want to tell you ni the next election ma wabede gide caucus was the first assembly county assembly leadership man go so proud and they know themselves could give leaders even up to now ne one gi Honorable Farida Salim who was my secretary in the caucus up to now and then one gi Honorable Nereo Kombo ma is now the current deputy speaker ne one gi this lady nominated MCA Pamela to gi Matara so I'm so proud need that time even the election of the women in the county assembly was the highest manobed elected directly nikech newa campaign newa advocate for the election of women ma leadership manorol mase play and very successful and ang'eyo nigi ng'eyo from wherever they are need that gave an impact ma women mang'eny no the county assembly through that sensitization program manwatimo through the caucus. Wonderful. Up to now, those women are still leaders. Kendo, they are coming up. Grace Caroline Ogot Giri, Caroline Odhiambo, and there are quite a number of them. They are leaders must come up. Makasa ni kataka positions go work. They can still contest. Nikech jiongegi. Some of them nobody nominated, some of them nobody elected directly. Manorol must play role machielo and how to guide them on presentation of a woman as a leader. Mane be Honorable Beatrice wacho. Watemo duoko gi chien ni one imenyo gi toch mopogre kibedo jatelo bolri ngi gima wuok e dhogi ngi kaki I handle yourself kaki present yourself watimo mano a lot to the women and in Nyanza aparoni seneno the Nyanza women leadership in totality actually onge ma moro ma overboard inyama DCM ni matotamo wango women gi oriwre together tineno ka gimuomo got mane wawacho got mar leadership matek bomoni gidhi matek kendo gikedo kendo iwinjo gi voice gi
sani koro waneno ka the elections biro 2027 and wadwa encourage women mang'eny owuog oko for all the positions chakre governor nyaka piny nyaka MCA ma kik giluor ene elective position ni giweyo ne joma moko en mana ni sani mowuoyo 2025 it's not easy to say ni gisewuok moromo or not but some are still quiet will come up time will tell nitie kaka gibiro wuok maber my role kendo mano watimo gi caucus watemo thego mon kama koro nigi conflict nikech ka komori lar achiel to mine wuok adek to dichuo achiel chances ni dichuo dhi yudo is high watemo harmonize wacho ni ng'ane wene ng'ane moni dhi through and they succeeded yeah wadwa tieko but kapok watieko waziri koro ang'o minyalo nyiso penj minyalo nyiso jogo matindo mamine mabende onego bed ni bede levels mopogore mag siasa then gima waweyo chande ang'o ma isetimo so far mana briefly. Okay, erokamano. Mokwongo adwa ni mondo awach ne joma tindo. An adwa ni mondo encourage gi ni wawuog oko. Mondo space ma wayudo mondo wakao. An kana chung 2016 when my dad passed on. Nachako my campaigns Babu author December. He was buried on 6th December 2016. Chieng mano yikeno ema na declare na dhi chung. Remember ni year 2017 ta declare in 2016 by then jomoko nyoseta campaign 2 years ago They were still in the office yes so adingina donjo kodong some few days few months to jide nominations mag ODM to the day I declared na chung the day ma from kinyne anyalo paro nitie nyaka jodongo manobiro nyaka imam wanyise ni nyis nyathini oae siasa but mama nopenjo oae siasa ng'o motimore o decide no chung we uru kata kodhi orem kata kore ngeni siasa weche ng'enye kiang'o kwere but kama mama nobiro nyisa ni ngeni jibiro naka jomoko gocho na kwere Beatrice oae siasa kiang'o to penj to made ane madwa chung Beatrice Akinyi Odongo ng'amo biro iri nyise ni dhi wuo kode an kane gibiro ira ta penyo be na consult ina dwa chung it was a personal decision so kaka nakawe cha manyiso na ikora for gima biro gi gima ok bi focus na en natimora nade adwa chung I went ahead ma na chung MCA 2016 and I worked so hard. It was not easy but I worked hard nikech ma idak dala ukamo nyuolie yomichungo to be neni kanyathi neni kamigogo so gineni in a different level but I'm so happy gi joma tindo mane ni e gwengwa ne wa campaign ma by the time mane wachopo February 2017 you retreat jikoro go buche how do we stop nyathini mane bura makoro gore how do we stop migogo ni tiyudo ka I didn't listen to anything jomoko gocho ni saboro tieno ngini bura moro go kamoro ka ine miyali. It made me proud. Nikare jomana na tengi nyakoso nindo nikechani. So that was really motivating me. Yeah. And I'm so happy when ODM saw the effort mana keto kana campaign kana okayudo ticket I was nominated. And I thank Professor. I was nominated as a nominated MCA. I don't assembly at 29 years. But I campaigned. 4 months to nomination. I campaigned. I was on the ground. Campaigning full yo bedo odiochieng' koro every day nyaki winji elders kema kure obet piny go mbaka ni giwacho kaka nyaki bed stopped taiso gi ni an mano it is motivating me so I want to call upon young people kind gi because it must come from you ka chunyi gombo ni mondo ichung kiki wach ni okanyal chung in that your small space an kata mana kaka Mary wach an achako leadership kapod atin even when I was at Kisumu Poly na vie for secretary general I did, but I vied. I vied as an MC, and actually samana a campaign na de yodo. Ne okangi migogo, ne okangi nyathi. And anyalo paro ni chieng' moro 2 weeks kase chung. Okay. Tagocho ne Mili. About campaign ka indala ulongi ni migogo. And Mili told me you go ahead. What do you fear? And I picked it. Kano abedo nominated ayudo assembly iyudo kantiere gik moko ma samoro elected ne ok nyal timo being ni na chiegni gi governor to ntie gik moko kana kwae ni governor
adwa ni mondo yo moro ma kama olosnwa tinga biro loso koro gido giwacho to kare migogo manye wacha koro gik moko timore so it even gave me easy time sama ne kora chung 2022 you know ka people believes in you molonga machielo koro wanadwa wuoyo gi joma tindo ni kifil machunyi ong'adoni na neno ni samoro kata ka itimo election mar university idwa chung iyudo ka samoro nitie gima timore e gweng' idwa chung iyudo ka MC position owuok chung to ka tieko Henry finally kidwaro political position adwa kwa joma tindo ni mondo wawuog oko mondo wakaw kura kurano ema dhi miyo wawuoyo 2027. That's right. Yes. Okay. Koro okatieko wach gima setimo cha neno time matin tu katin dakika achiel kende mana kaka sewacho migawo matelo ne adwa ni mondo awach ni sani king'iyo Kisumu County in terms of talent wase support ji mang'eny kabisa. Wasetimo capacity building, jomonya support financially bende wase support. Ma ibro yudo ni creative economy sector in Kisumu County ose grow because of efforts ma waketo kaka department. Wasebedo kwa deal gi issues mag gender based violence in terms of wuoyo gi ji watimo ne ji sensitization mondo ji ong'e kata mana kaka ji nyalo geng'o lwenje mag udigo to gi okenge minyalo kawo ka lwenje mag udi osetimore. Wasetudo minewa matimo biashara kata manie grube gi different people yudo ka like wawuotho gi jo women enterprise fund mondo gidhi e gweng' giwuo gi mine okaw pesa giwuo gi yudo okaw pesa mondo gidongre. To mano betera project manye walanch nyoro maparo ni Henry nasebiro kama wuoyo about nyota inyalo paro kana biro ka ywak na ne ni turnout tin koro sirikal mamalo nyoneno ka efforts mane waketo kaka county pod yudhe okuo nye gichak gimedo 1 week manyoro nyotim nationwide sensitization ne waneno BSS kamora giwuok oko mondo wakony joma tindo kwayo na kaka na kwayo ma is an opportunity ka in ng'ama tin ma pod nie age manyalo benefit a project ni wuog oko mondo take advantage an na benefit a KIOP project mano biro mano rumo kaito madonjo an na benefit a project miluongo ni Yes Youth Can mane joma tindo ne election from grassroots taseneno gik ma project aina gi nyalo timo e ngimani kora kwayo joma tindo mondo wuogi nikech mage opportunity samoro sirikal ok nyalo bedo gi opportunity mar ndiko jite but kiyudo that connection mi apply mi yudo tich mago will be employment opportunities mag jowa kwa tieko wasebedo kwa support timbe mopogore opogore mag mipira obed mar boxing nche kwa nyeo boxing ring ka jowa tiyogo tukego mopogore opogore e Kisumu County obed hockey obed ang'o wasebedo kwa support gi kendo kwa bro dogo wacho wach mar gik masetimo taparo ni kata ka ok awacho kenda to Kisumu County mangima neno kendgi gik ma Beatrice Wadiaga osetimo it is speaking for itself and I want to promise them ni igni ariyo mwadongo endi sani ka wuok kata dhi Moi Stadium jo defense gi jo sports Kenya biro Moi Stadium dala mo Nyasaye ni koyie to ne wadhi State House duogo ma that is one of the project mane president o promise ground breaking ma Moi Stadium nyaka watim kapok oromo December kawuok ka saa 4 wang'e achomo kanyo team no biro kanyo tang'eyo ni Nyasaye ok biwe wach na dhi nono nikech Nyasaye bendo hero nyiso picha mopogore Esther kisomo muma Esther ema nokonyo koro an majinde na tene Moi Stadium ne nyalo ger eteda bito gi professor kora dire kendo romo gi jogo Moi Stadium kawuono kendo ground breaking Nyasaye malamo ok nokud wiya wa ground break Moi Stadium before December kendo wa launch before 2026 December in fact amore and ageno ni thuolo dhi yudore kaendi e wach mano mar nyota ma bende sai no chako miwa 1 week to biro bende combine gi kaka ise deliver nyaka gi thuolo masani and maybe samoro chiro mabende ponitiere within this 1.5 years adwa ni kabiro Henry kiyiena tabiro biro gi jomoko adek offices moko adek ti joma dwa na ting mabesa ma wacho wach joma tindo to giwuoyo wan gi National Employment Authority magin gitiyo mana tich connecting youths gi tije nego beni gimbe biro kodgi ka giwacho ne joma tindo gigo magitimo abro biro gi Youth Enterprise Fund bende wabed kodgi ka mondo jowa okaw pesa gi olok gongi magi abro biro gi jaagpo wang'e ni wan gi 30% mar youth women and people with disability abro biro kodgi ka
wago mbaka kanyakla giwinjo gigo ma onego bedni joma tindo benefit from mondo ngimagi olokre. Ayie mano endi mondo mi otimre, and possibly kopo ni wanyalo time next week it will be okay, at least I'll fix my time. Yes, mondo ji ong'e maber ni kare Waziri Beatrice osetimo 1 2 3 and this is what she's continuing doing. Madam Mary, pok watieko, but yes, wadhi gitieko. King'iyo ka jindi weche gindi mago mag telo, awinjo kacho ka nitie jok moko bende sementa ma bende pod gin e leadership position nyaka kawuono. There is a question mangado no penjo, though Madam Beatrice badhi duwire. Dipo ni nitie gima nyalo dhi dware 2027 politics. Atemo avoid that question so much. Okay. Iraka kode. Okay. Do wacho ne jokanyana mie. Samar gimoro amora nitie. When I vied for the seat mar Nyando 2013 parliamentary, I was the only lady among the men. Megin one year uchiel, Chona Beach. And oknadong marach nadong e party primaries, mano team, mana work. The person mano kao ticket mar ODM no yomba, and na number 2 in the nomination. And mana kaka Beatrice wacho, no chando gi kabisa. Nito karamamani, he's a force to reckon with. Yeah, so gimana temo wacho kai ni 2027 nitie positions mang'eny madhi come up. Kendo wang'eyo gi from where we sit. In 2022, 2023, nyocha atelo ne launch mar the Kadibo sub-county. Yes. I was given the position with the men to chair that leadership of the launch. It's an indication Nigi appreciate the leadership in Mary. Okay. Emomiyo giwacho ni Mary or steer ahead the launch program for us. Mano Kadibo Kamai is the 8th sub-county. Mowuok Kisumu County 2021. Yes. So launch no miyo open a lot of discussion about Mary. Gineno the potentiality in Mary. Kana chung Nyando 2013, it is the people. Mano wir ogeni okdiwuga ni adwa chung. Yes, inyalo wuok personal conviction nyalo mi man. But ability to chung mano be mari ma personal. Dhano no roma. Ukinyi godhiambo mama chung. To achung to an Nairobi to an Kisumu. Na chung. And I saw the love and care manigin godo koda. That has not faded away. There is still a very high chance nigi nyalo prevail upon me na akaw nigi position moro achungi mono gimi akura. You understand? Ka wache studio ka nadwaro gima kama ma jopiny ok dwar mano pacha ma gima dwaro. Jopiny nyalo wacho ni in waneni kom ni oromo ni an kom magisiemo na mabiro tangaza. And ang'eyo ni gibiro siemo na very soon come when it comes to But I would want to see you come MCA. Sorry? Okdagom neni komar MCA. Okdigom nena komar MCA. Gin bende pachgi nitie kama gidwa kete Mary. Moko wacho wadwa ni wang'ni okaw Kisumu women representative. Yes. Yeah, mono hotel no mago gisechako wacho. Mang'eny osechako wuoyo. Mang'eny wadwa no kaw no seat ma Nyando parliamentary National Assembly. Giwuoyo mang'eny kabisa. Ni komar Senate cha oromo kode mono donje. Jomoko be wacho wadwa ni mono bednwa nominated mono wa prepare mono kaw kom Kadibo bedo constituency. Giwacho gik mang'eny. And ayawe ni jopiny ni let God's will be done. Sani ka wuoye to dabed ng'ama beja wuoro ma be chalo gima nitie gima dwa siemo ni keta uruka. Jopinye ma siemo ni komi beti. Adwa na we at that level. Kamano. Okada wuoye. Kaka Beatrice wacho nini. Chiemo no lando ni Eliand Baba neno dhichu. Lweny noromo min gi. Kande backyard. Koro kadwa yawo lweny e backyard. Adwa weyo ne jopiny thuolo. Jopiny no kiwene thuolo isel smoothly. Nikech direction gidima gimi mama kaonwa ka maknwa ka tim kama. But they are talking. Okay. Waziri bo penjo ne to dipo nitie kama nitie yes gisani we understand ne podi ne telo mano mar Professor Nyang'nyong'o, but you ran for kom mar MCA but mano kochako ogole ok in as much as ikoro in waziri sani kocho ni koro ka prof is also going home to ibe kuru wuok udhe. Yes.
Koro entry adwa mana penji kama ichake no. Awuok adhi kanye gi ikane. Okrigo ni cabinet koro ibano koro ni prof koro dhi gi joge koro. Pod ng'ama nyien nyalo yiero. Yeah, pod inyalo bedo in different spaces nikech ka in a leader, pod inyalo lead kamoro. Pod inyalo yudori e national government, pod inyalo yudori e county. To bende an am born a politician. Adongo e family mar siasa. And I believe ni siasa bende pod anyalo goyo. Koro gisani to pod watiyo. But an kaka wacho no, an kata ko bedo na chunga kata manya chung 2022. I declare chung na very late, sama nobody is expecting. That's the thing. So I don't want to kill that spirit, John. I don't want to continue with that spirit. Ngeni omi thuolo be ing'iyo jomo chungo ing'iyo ni matimore. Koro sami donjo tidonjo ga strategy. Maginte gidok go buchi ka gikudhi to ngane cha obiro nang'ocha. Koro ngeni sama gigo buchi no to manyiso ni semiyo gi pressure moro. Mondo gi catch up magimaki isedhi ni kalo tol. Koro wana donge family mar siasa. Koro kaka inyalo pangi kaka inyalo tude. Jatenda bende en jatelo motimo political science. Manyalo miya guidance na dito tim kama tim kama. Koro abro manyo ngado abro dhire mondo ngad na rieko. Nito makoro sa ochopo ni jatelo. Iketa kanya tineno na bed kanya. Kati nyalo ngado na rieko na tim na. Koro ka sa oromo wesani pod wati. Koro kanya wacho kata dhi chung kata kadhi chung kata dhi yudora sirkal mabiro kata kadhi yudora to ng'eni Nyasaye to nitie kama opango na, but at the right time wabro wuoyo. Okay. One gi wach moro kind of voter registration and gino mapende dhi nyime, but king'iyo kanye the tunnels stood low and mana kaka siasa perception mantiere mar ne kombe giendi idhi gini ne kura I mean register mondo bi okaw kura ok mano ngane gini mabiro benefit jo siasa go mabiro benefit ke biro gone gi kura, but there are young women mabende samoro onego beni yudore lwasi makamao in general amu nyalo nyiso ji wach mar voter registration because it's their democratic right. Yes, voter registration is now open gi IBC mano bedo formed manyien, and I think an exercise maber kabisa otimrega every 5 years. Yeah, doors for jomane ejo ngado moko no register, jomoko be circumstances moko no ngado ok no register as voters, jomoko be nigi challenges mamoko. Koro kako seyawe sani, I want to encourage the community wani teko ni kura migoyo chairman gi teko. Gik miwacho mang'eny pako jomoko luwo josiasa moko kiluwe tionge vote card lweti to chalo gimidwa hinyo ng'ano. Koro beda sincere, register as a voter when you exercise your democratic right by voting in your polling station. Ki vote no in gi teko mar wuoyo nagone ng'ane kura. To kiwuoyo ni onge godo. I do encourage the youth sana une mo targeted because majority of you nyocha ko attend the 18 years of age. Nyocha kuyudo ID no give me the tiyo godo to register as a voter. Please come out when register. Myself personally I've done a poster as circulated social media. Abro forward ni money forward relevant my jiwo gini come out and register in large numbers mono kik lor ni oko nikech time biro chopo miwacho ni koro registration oselor. And why you don't need the youth is the one of the major population sani ma poko register kendo what target most of the leadership target gi. Koro I encourage even the leaders sani mane Kenya ka jiuru joma tindo from wherever you are ni mono giwuog mono gi register voter. Joma nigi challenges bendu nyalo neno chona inya IBC ne donjo kuonde matindo negitunde wards koso negitundo locations. What do I encourage the IBC team ni manyeuru some funds mono uket desk mag registration locations. Gidiru gi county assemblies mono spread the gospel mono gigo donje locations mono nyathi kik wuoth mabor ahinya ka dhi register nikech gin be pod gi depend on the parents okwayo transport no dhi register keturu gino to the people at the ground level main location idhi nyake division idhi nyake gine sub county headquarters mono ji uchop mapiyo. Most importantly teme urube schools ka unyalo make arrangement with the Minister of Education mono nyithindo go chop mayot joma ose qualify man gi gine o register
temeuru reach out to the prisons. Kuondego bentiere joma confined ma ok ginyal wuok oko, to ka unyalo spread mago mondo tereuru near the hospitals facilities, uket desk kanyo ma ng'ato jotuo moko bende nigi ID ginyalo ng'eyo mondo kik time no ng'adgi oko. Adwa encourage youth woguru oko, un ga voice, un gi space, and this is the voice. Instead of demonstrating and aritingo kidi, please tigo mbuluni moni register, moni go kura, moni wuom gitegno ni na go ni so and so kura, an gi right mar wuoyo wiye. Leadership mare, ka leadership mare rach inyalo challenge, ka leadership mare ber bende wa thank you for electing a good leader makelo development. Nitie penjo kaendi but okwabiri hata ahinya sana waziri penjo mang'eny ahinya kaendi, but kapok abire kapok asomo otego endi, is my personal request ne waziri kaka joma bende ni migao mantiere sirikal, issue mar kawo kipande osebedo lweny ahinya kind jogo matindo, but un kaka joma ni sirikal unyalo goyo mbaka mondo mi bende wang'eni to the moment mangacha osenyuole ma en gi birth certificate onego bed at least oyudo automatic kipande kochopo that age, mok requirement mang'eny mana ni pesa mabe dwaro nikech it's a challenge kalore gi the economy bende sani nitiere, and again ka un bedo unyalo organize the county mar tero kuonde minyalo kawe kipande giendi mana kaka Madam Mary wacho kwacho schools and other places, at least dibedi maber jowage yudo gini mondo kata ka ibi chieng' moro gikamugi kecha to ayudo kaka nitie ayena uru mana sopo te mantie kae. Henry erokamano nyamor. Yes, watieko. Henry amor kanyiri kod Madam Waziri kaachiel koda Mary giyawo pacha malach ahinya weche geni mag telo mag joma wakeni, so it's a challenge on us as men ni kare we should be supporting ng'at mwaneno kani kod paro makare. Then ng'at wacho kaendi ni ng'ato wacho kaendi ni Henry erokamano ahinya amor gi waziri kod kaka oloso, kendo an abiro rito twak mare odiochieng' onogo ma bende obiro biro mondo aweny to osetiyo machal nade. Erokamano Victor. Aeto Ken wacho kaendi ni mosna kanyiri mheshimiwa waziri amor kod kabisa kaachiel kod ka Madam Mary giyawo itwa kaka oganda jo Kenya. Joma mine donjuru e positions mopogore opogore we buonori owuon kendo bende telo chak mana gi kama intiere no. Kiyudo ka ng'ato kodwa kawe piyo piyo mondo ibedi e lwasi manyime. Erokamano na nya Lydia. Aeto Philip wacho kanyiri ni amor kodu kabisa kendo chenro ber ahinya gwengedi mago mag Kanyada, aneno winjo mano makare. Gima adwani mondo mi anyis waziri ni as a young lady and a young leader onego med dhi nyime kod tich maber mondo mi ka gimodwaro nitie to odeclare mondo mi piny owuo chon. Okay, erokamano. Ote thoth ahinya but kaluwore kod saa and dich mabende ji odich godo, yienuru mondo wawegi kaendi kapo nitiere kamoro ma bende ok watuo ma ng'ato nyalo wacho godo as a final remark, tabiro miyo each and every person thuolo gimoro 30 seconds then we just wind up. Yes, well, let me begin with Waziri. Erokamano Henry. An mokwongo adwa go erokamano ne jowinjo magwa odiochieng' ma kawuono. To mar ariyo adwani mondo awach ni wakauru kura. To kwasekawo kura to wago kura no ka sa ochopo mar go kura, and especially ni jogo matindo. Mae sa mwenyalo wuoye kaluwore gi jotelo mwadwaro. Mar adek nikech wawacho wach mine kawuono and mine leadership. Adwani mondo akwa joma mine ni wawuoguru oko. Kendo kata kiwinjo ka chunyi gombo ni chung MP, winjo ka Mary wacho ni chung MP. Kiki chung kaka ng'ama mama. Chung as a leader. Kiki chung ni an kora tero nyinga nenora ni an ng'ama mama, chung as a leader. Kidwa chung governor, chung as a leader. Manyiso ni sama in leadership, poki wacho ni you are either female or a male. Yes. Chung kaka jatelo. Koro adwa encourage joma mine ni space moro idwa chung MCA kaka ng'ama mama, chung kaka a leader. Kiki chung kaka ng'ama mama. Koro wa joma mine, believe in yourself. Wawuoguru oko mondo wadwar seche moko kata kidwaro kiyudo. To nitie Henry oneni ni mama ni nyotiyo matek. Wamiye kata appointment obed chief officer ka. That's right. Nyotiyo matek ok oyudo. We wamiye board moro ni kanyo olosi waluongo tibre nade obede. To kilinga ng'ama bro neno the potential in you. Chalo kaka nyathi manigi talent. Endi king'e wer
to samoro aloso function na moro to kibiri nyisa ni waziri an ang'e ga wer tinyisa ni miya microphone ya wer ing'eni ok adhi ng'eyo ni ma jawer mam nyamiyo ng'ama chielo mondo timre nade ower so kaka in ng'ama mama tiwinjo ka nikech leadership ka in a leader tiwinja winja ka space ino gimoro nyisa ni in jatelo koro kiyudo kidwa donjo political leadership chung kaka jatelo kik inenri kaka ng'ama mama adwa na wach moro kata paro ni ok dhi kawe marach ahero ga nyiso ji ni samoro yudo ka ji believe ni samoro ka ji ochung' yudo ni joma chuo ema wuotho gi security wuotho gi gun stimang'o in be kaka ng'ama mama michung' kaka leader in be wuotho gi security kiki be has a weaker part the other strong part as a leader Kameri no chung ubro nyisi nen gi security no wuotho. Kore no ko wuotho an ng'ama mama wada we wuotho hapana. Yo mati megricho kebe the in me yes. Chung kaka a leader. So an man encourage man godo ne mine to gi mine matindo sana. Yes. This is the time manyaka wawuog oko wabede these spaces kichunge political position ka okiyudo Nyasaye onge kama oketoni. Kineno ko land position mar manager kamoro in gi qualifications apply. Neno ko land position mar CEO kamoro in gi qualification apply. Inyalo yawo kambini moro ibed director ibed CEO create your space for leadership. But chung kaka ng'ama leader. Koro jowa matindo wakauru kura. Wabiro mbele ka. Kata university. Sama jiraro positions gi. Ing'ama nyama. Go for these spaces. And then jibro neni maniki potential opportunity moro ka wuok speak out. Okay. Erokamano waziri. Adwa mana tieko kawacho ni nitiere critical topic mikelo balancing work gi family. Wanyalo miye time next time. Okay. But adwa wacho ni mine mani leadership. Pok nang'eyo ni telo mumi mondiki gi jopiny nyalo maiteko moni run family successful. Ng'ama miyo ine makora wuoyo kodi. Time ng'wono ma Nyasaye moningi ikodnwa wija chien. Time dalani obed gi leadership maber ma ji wuoro, ma ji pako kamora mora. Nikech kamano timre to medo jiwo wa ni mine makoga tijegi to kendo dala be ok gijwang'. Nikech wach mane wajwang'o balancing gi family ni odowuok ga mang'eny discussions mekwa kwa wacho women leadership. Takia kaka gipime magiyudo ni dala na jwang'o to spend more time gini ka gipime barometer mipime go okenge. But ado wacho ni mine mane leadership sani une makora dongoyo kodu. Nikech ku succeed kama untieno the other women mapoko donje leadership dhi yudo teko. Thank you. Kendo dhi jiwo gi dhi miyo jopiny wacho ni miya nyar ng'ani telo ni ang'eyo ni odhirito gwengi odhirito dalagi. Kiku kod wiwa. Katieko adwoko wero kamano jokanyanam. Puonjruok ma leadership en gimosiko. Wabiro chako duogo wago mbaka topics moko ma very sensitive nekech ko wago mbaka kama to jiwo mine wa bende mane pap to gi moko mabe pod ni piny magombo. Wajiwo jogo ni voter registration exercise is open to kikirit ni jatelo more mating'o placard wacho ni dhi register gol nyathi e ot mama wuoi ma in ga ot man gi ID no chaka gole oko ng'ani se register as a voter dika podi kaud slim prario kete lweti mia piko dhi register oduogi gi voter registration inkitimo mano register ji 2-4 you play your role in the democratic process. Thank you so much Karujari for tulu maruka mondo mbaka weche mago magitelo magijo mamene. And again no mana kaka winjo ka ng'acho wacho ni oyawo pache malacha ahinya e perception moko mosebedo jo mamene gin kama gima kama but again ni wapuonjore malacha ahinya and again ni de wabwago mbaka chig moro wach mano mar balancing teach ka chiel kod ka family issues mondo mi kik dipone kaneno kama Madam Beatrice ma wan godo ot kaindi e mi position moro tanene kaka makoro dwa overpower kata koro miyo kispeka hinya an koro weya aparo ni mano mbaka mobro gonya koro mga jwangi moro we kanye ndio kadhi medo na njo kajo mamine wacho ni wan bedo parwa koro joma chuo tinda bijo be ka wacho ni wan bedo parwa Orito mazadi yeye kwa mga jwangi ya kudichima chielo baro kududu chima kinyi chima sulumu kiji nika indro keje wan kai kwa waziri Beatrice Odongo wabro go kode mbaka next week of week mosatemo gi chiendo mabende sani tire mane dio nyime en kai bo gomba kanito no jiadi mabende char kagi mano register wachi wende mago mag nyota kachalo kodi matho then bange no endi obro bedo gi Madam Mary kachalo koden wangia ne balancing of family issues gi which bacteria waran kudu dichima kiji